Nye waneno kanyo kaka nokow jakom gi nyadhi gi nyasi kendo tho mar jakom ni noriwo jotelo ma osebedo gi pogruok malach ahinya e paw siasa ka nokelo gi kanyakla. Ma inyalo wacho ang'o? Victor, jakom ne ok en jatelo tela. Kendo ineno ka kinde duto jakom wanyalo wacho ni notho ka waonge jowasike. Nikech thoth jok mane inyalo ne kaka jowasike nyo oriwore godo. To jakom en tho ma podi bindiki e buge mathoth. Ngimane to gi nyaka kama koro ne ogikie mothoeni. Mana kaka ni winjo wacho ni gini no obwogo ji mathoth. Ma emomiyo dinyocha piny owacho kendo wadogo ne William Ruto erokamano kuom neno ni piny owacho nyocha nokawo program to gik mar jakom. Mana kaka youth leader Oburu Oginga, jatend ODM ma Kojolo nyo wacho ni dine ok ong'eyo kata dine ombemore gi kabange ponono dine wene tingni. Koro neno ka jakom noriwo piny mangima, piny Kenya to ok mana piny Kenya kende, gi dhano manyo owuok kar rombgi. Keni neno kaka dhano no owuok Jomo Kenyatta kakuri koe kopo mogik JKIA alap ndeke to ma riwruok mineno nyaka dakika mogik. Nyisi ni jakom ne ok en jatend oganda Luo, jakom ne ok en jatend Kenya. Omiyo kanyo waneno ka dhano wuok kuonde mopogore opogore, bunge neno koriwre, senate oriwre, jotelo mane nitiere telo machon nyaka gi masani, jo opposition da jogo makwedo piny owacho noriwre, nikech king'iyo to jakom osetiyo gi jogi te. Jakom osemulo ngima jogi te. To Victor, wiya wil moka wacho ni wan kaka jofwambo wawito ng'ama lich. Wan kaka jofwambo wawito ng'ama lich, Victor. Jakom owekie mang'eny. Owekie mang'eny. Siwanda mopogore. Tahinya e jofwambo ka. Onge kama nyocha ni nenie ka jakom otero jafwambo mora mora e doho. Onge. Kata doko ni nyocha ne samoro nyalo ndik weche maricho kata ma samoro ok onyal yiego. Kata wane kaka wanene ka samoro wanyalo pogore e paro gi samoro gima no paro. To onge chieng' mwatiko program ka imaja komogo e simu kosomo no. Victor. Kata doko ni nyocha no winjo kaka wanene makata king'iyo clip mar promo masane mwa ineno wakelo cha tiwinjo ko wacho ni awinjo kaka wanene. Ma ing'eni macha ne wa record chieng' mane walime tarik 3 ko wacho ni duko jo piny na winja ng'o awinjo. No wacho no ni be ongiso nyaka Dr. SK Macharia ni kaka wanene ohera ahinya. Omiyo no winjo kaka wanene ma samoro kane watieko to winjo ka samoro jok moko adwa luongo nyingi kai gosi mun kawuono tielo usoke jakom no wenwa thuolo kendo wacho ni upuonjo jopiny to gik maricho gi mabeyo nyaka wach kaka gin. Emomiyo chieng' cha kwa donjo kama itwinjo ko mor ma wambe samoro chunywa no duogo me wacho ni kare samoro nitie jok moromo korwa oko koni to jakom wuone manyalo wacho nwa kaka winjo kaka wanene gi kaka more. Omiyo mondo awene ken jakom adwa wacho ni Victor mogik samoro jopiny ok ong'eyo ni jakom asewacho ga motelo ni nyocha ne neno yotie moloyo kata neno MCA ma wan wuode kor gweng'. An jakom ne mako Simba to MCAs moko kod governors gi MPs moko ok mak Simba. Kendo chalo ruoth inyalo ka wiga bich kapok ineno MCA mak mana ni sani to kori binen gi mano ang'wa wach kocha omiyo jakom ncha ne tije yot gi jofwambo information iyudo kidwaro appointment. Florence gini ncha timo tich maber kocha ka wino gini ne tich maler Oduro ng'wen gini mi emomiyo nyocha jakom ne en ng'amen kech nong'eyo power. Victor bing'eni jakom ne munyalo bedo godo kama itino kokaw simbe to luongo piene to okaw to kone orne mama siling 5,000 mano oro ne miyo moro Kibuye Tokolandi siling 10,000 koni miyo ni noago mabor to oro be kamogo ye kode picha onge. Koro magi gin lessons mwabiro land kuom jakom mibi go mabor to nyocha no ng'eyo makidhi kasipul ka bondo tena gi joge gi ong'e jogi te. Omiyo mondo awene ken bendo mbok wiye mbaka jakom podi bigo kuom thuolo malach. Erokamano. Ken litna inya ni wawito ng'ama nong'eyo nondo ganda Luo. Anyalo paro higa mar 2022 kod 21